Nyokore lero magle makare koro nyakoro mgajwan geno mara ni koro wane page achiel koro ka ni oro ote kaka samoro Dr. Ombaka osebedo katiyo koro isewinjo kit tije manego beni jod bura e county nego bede ni timo koro nikech daktari inachiel kuom woman rep kata mana jod bura mag county mabende chakre ne yiero higa mar 2013 ero aneno ka ng'wono Nyasaye obedo kodi ochako yieri koro manya didek ang'eni mathoth isetimo mamoko bende igeno chwalo pogruok machielo mabe nyalo bedo e kindu gi samoro jod bura mantiere kar chung'od bura mano constituency nyalo bedo omenda mabende samoro woman rep imiyo nikech wang'eni jod bura mago MPs imiyo gi mano mong'ere kaka CDF unumiyo mano mong'ere kaka ngaf pesa maka magi bende biro bedo kinyiso kaka isebedo kitiyo godo mak mana ni omenda mar ngaf ne ang'eni en omenda mano kobire chakruok mane higa mar 2013 kilo sibi matin. Yes. Kom mar mine ni en kom emomi achako ni kom mar mine winje tek kendo tiyo tijni be ok yot. Nikech kane wadonjo 2013 ne wadonjo kaka wajumbe ka wageno ni kaka wadhi tiyo gi jopiny chal gi kaka wajumbe moko be dhi tiyo gi jopiny ne wagalo ni warom kara ok ne warom 2013 kane wadonjo ne wayudo ka waonge kata gotongla achiel minyalo konyo go jopiny ok inyal chulo bazari ka nyathi obiro iri onge bazari momiyi kaka wajumbe moko to nigo ne waonge gi any single cent e kom mar women rep from 2013 nyaka 2016 higni dhim na ng'wen te makoro ndalo go te kana tiyo tich anyalo kwano gin gik manatiyo go koae omenda mamara ma ane mang'eko mayude to ken sirikal nomiya mane kinde thuolo mar higni adek mago higni adek koro ndalo no ero 2013 to 16 jo piny nok understand komni nikech nok wachal kaka wajumbe moko magin gi gigero skunde gigero nderni gichulo bazari wan nok watim mago women reps 47 ne onge kata gi pesa manyalo konyo go jopiny mane momiyo kanye chakruok mar shida mar komni kom mar women rep osebedo kom manigi shida mang'eny ka pesa onge ng'at ma mjumbe ok nyal perform kata kamano pesa makamano no chak miu kore higa mar pesa chak miwa 2016 moleyo kodong higa achiel 2017 aito election itimo omiyo mano kinyalo ng'iyo pattern mar election kanotimore ibong'iyo ni Kenya mangima mine manodhi election 2017 kane gidonjo 2013 neno rem tendeng nene gi rem 37 gi apar mine apar kende manoduogo rem makama diwachi nobiro ka rem mine no rem nikech jopiny no koneno impact mar komni omiyo mine manenen kodwa 2013 to 17 neno rem nikech mokwongo ne onge pesa minyalo tiyogo e kor gweng kata e kor county minyalo konyo go jopiny mondo jopiny one ni adier in gi teko mar konyogi none ni gi yom mane iluongo gi gamna ni flower girls oluongwa mang'eny ni flower girls joneno kane wan useless ne waonge gi teko ne wanyap nikech ne waonge gi pesa koro 2017 kane ochopo ki election notim mine mang'eny nokokalo no rem kendo ne gidok dala an achiel kuom ji apar manoduogo nikech natemo pimo e radio mang'eny nadhi e radios mang'eny ka pimo ni miwa uru chance pesa mapoko miwa kaka jomoko omiyo kineno ka mjumbe moro tiyo maber en gi CDF makoro sani dong koro wacho ni sani koro pesa nomiwe higa mar 2016 sani wantiere higa mar 2023 japiny nyalo penjo ni pogruok mane ma pesa mar ngaf gi CDF ntiere godo inyalo mana lero negi kaka jod bura anyalo lero mokwongo wasetiyo gi pesa maber to tin warito county woman rep and representative morito county kaka an arito Siaya county tenena arito constituencies auchiel achaka rito wards predek to pesa na mumie anda ngaf tin so much million auchiel e constituency ka constituency teneni constituencies auchiel maritogi an nagi 36 million 6 million mar mane higa to bendo ko bini 36 onges imi matin ipoge dingwen 36 pog dingwen you about 9 million 9 million go irito go county te
kendi rito 4 months kendo imi 9 million kamano but sirikal bende leo ga gi pesa koro seche moko iseiko mpango ni dwa tiyo gi pesa matene gi koka pesa leo koro kendi remo jo piny iyudo ni nyithindo dwaro bursary in gi pesa ma bursary matin midwa pogo ni Siaya County to pesa nyithindo se apply in gi list ma nyithindo monegi mi to pesa be poko biro to menda no bende kinde gi ma nyithindo ne dok school nitie nyithindo ma bende samoro no we school ka dware gi omenda nego bedo gibire dalana gibiro gokinyi gibiro saa saya ka gipenjo kuma bursary nitie tabadwoko gi yawa beduru mos seche moko andiko barua ni principal ma school no owe nyathino mondi usom adwaro pesa ko biro tabo miyo and indeed atimo kamano so tich mwabet kwa setie e kom mar woman rep gi pesa matin mar ngafni en chulo bursary ni nyithindo ana puonjo nyithindo manie secondary school colleges nyaka university ibo yudo ni nyawadwa tok tim kamano lakini obe podo puonja en onyalo bet ni okawo nyithindo to tere nita aneno akaseche moko ipenya nango miyo woman rep mahama otero ji nita to in pokitero akoni no and the same thing an akawo nyithindo kar tero gi nita tan akawo gi from 1 nyaka university eno decide no obe podo puonjo gi to kawo gi to tero gi nita pesa uno bende hili ene gbenu nacha godo youngsters yes wanacho go youngsters to nikecho tin okwanyal time sate inyalo yudo chance ti ikiko gi many things like the other day nyocha pogo bursary tarika par kodaboro ndala par mokalo nyocha pogo checks mag bursary chaka pogo checks mag women groups to kendo benda nyio tangi ma pradek materi skunde pradek koro natimo 3 things in one day nikechango en cheaper monda tim gigo odiochieng' achiel nikech aonge gi pesa mabot timogo kawuono pogo bursary week mabiro kendo chaka apogo grube kendo week mabiro anyiewo tanks kendo apogo mano te ni every day ka timo kamano tabo spend pesa mang'eny ka bedo gi functions mang'eny kora itemo bedo gi activities tikecho odiochieng' achiel tichwado dichiel to kere dichiel kaka nyocha timo 10 days ago tarika 18 nyocha timo kamano koro ibo yudo ni nikech pesa tin ibe kone itimo gimoro kitindo pesa titinde to itemo mondo o reach out ni the whole county nikech daktari ngini chenro ntiere mabende samoro ni seketo chakre higa mar 2016 chakre ne chak miu pesa mar ngafni nyaka sani chenro go duto tibro bedo kileronwa abo ni lero gik masetimore kata gik masetimo chakre 2016 ka pesa mar ngaf no biro nyaka sama beti kodi kaine angeni yero piny owacho kata na jo Kenya nwadhi yero chentarika boro mano madwe mar aboro higa mokalo walusane